Penjna diji ni ndara ma wuok Mamboleo nyaka got Nyabondo ka Julu. Ibiro kete lam karango. Ndara ni obedo ignored since independence ma Pastor Jonathan Owuor nyaka Julu East. Na wuok Mamboleo kadhi got Nyabondo. Gima ng'eyo ni ndara ma wuok Mamboleo kadhi cho nyaka Fontana ni go lam sani. To wan gi Sparrows. To mana en achiel kuomgi. Koro rita ing'eyo Sparrows like koro ini Nyabondo. Ing'eni kane iloso ndara ma wuok Kisii kadhi nyaka Ahero cha. To gigono lam madhi nyaka Kabwana Ines. Gicha gigo lam ma wuok Oyugis kadhi nyaka Kindu Bay. Koso ng'e kamano. Gin kundego. Omiyo mano bende timang'o bende biro. Koro gibedo beda mos. There are a few Sparrows madhi timore kanyo. And jatend piny oseduogo joge pap. I mean, in ndalo moko ne gionge. Koro sani giseduogo gichako tich. Ne en gimedhi timo. Yeah. Engineer Kida, wacho ni winji maler mos na incoming governor ma Kisumu chopo ire matek. Jo piny ywak ni yudi tek. Makamu bende wacho ni mos na Dr. Willy imose gi director mar Broad Based nationally. Broad Based. Mano makamu. Kakoro wadhi kuma otike gini. Ini ang'o madier ni mondo jopiny owinj kuomi kae kawuono deputy governor. Kakore ng'eyo e weche mopogore wach mar siasa, wach mar kuma piny dhiye. Ang'o midwa ni giwinj kuomi kawuono maler. Nitie weche mang'eny ahinya madwa ni mondo giwinj kuoma. To nikech koro ikela ka to be nitie gima ne wacho kodi kaka kawuono e weche mag devolution to gi weche ma push pull ang'o gini. Osewacho ahinya kuom ndalo mang'eny ni mibadhi chando ji e piny mar Kenya. To pile ka ji paro wach ma mibadhi tiparo jotelo kata joma ni e migepe wasa moro kidhiri mondo miyud kony to nyalo kwayi gimoro. To chalo ka gima jo Kenya bende koro sani oseyie ni onge gima inyalo yudo ka ok itimo ang'owa ka ok igolo gimoro. Adwa ni mondo mi akwa jowa ma jo Kenya ni wagol wach mar mibadhi ang'owa e pachwa. Okay? Ng'ama kao ng'ama kao asoya gi ng'ama chiwo asoya gin te gin guilty koso kamano. Omiyo kidhi mondo yud kony moloyo te office mar piny owacho kik iparo nyaka tim gimoro ka tim ang'owa e kaptim ni gino idhi mondo demand nyaka tim ang'owa nyaka tim ni gino to in ng'ama bende chiwo service ng'ama chiwo service wa desist kata wawere gi weche mag ang'owa gi weche mag mibadhi. Okay? Nikech mibadhi ni kang'iye Trevor and one single most important thing kata factor mamiyo Kenya dok chien. Mano gima lich mogik. Neno ka nitiere ote mang'eny moseor ka waso